Wadhi nyime nyako Ramogi. Riwruok mar Kenya National Chamber of Commerce bade ma Kisumu komakore kod riwruoge mamoko kod johala e kaunti no ochako chenro mar tiego rowere yore mag yuto maok gigalore mana ni girito tij andika. Jakom riwruogno Jack Mayenga wacho ni lek margi maduong' neno ni rowere oyudo kaka ginyalo chung' kar kendgi maok gitenore kuom jomamoko. Tiegruok ma kamano ochaki gi rowere manie ute mag twech mondo gin bende kik wegi oko e seche ma ichwalo weche mag dongruok ne rowere. Riwruogno koro kwayo sirikal mondo mi ochiw thuolo makare ne rowere e loso mwandu ma itiyo godo e pacho ka. For children. Understand what is the rate of the. I also need a hand of a clap. And members have said that our role, it's not only the role of the government to create employment opportunities for the children or for the youth in this country, but it's also our role as the private sector, whom we contribute a wider percentage to this country in terms to creating job opportunities. I think we are all in agreement with that with me. What we are interested is the children whom they can actually be able to be placed in a work environment, because we know that as business people you have concerns about character, and we assure you that the children whom we are bringing to you are of good character and they can be able to be mentored and work. Gisani awaromo gi joma puonjo moloyo nyithindo ma osebedo gi chwanyruok gi chike kata conflict with the law. Nyithindo ma moko nie Boston institutions, moko jonyuol gi nowito. Koro mago ema wang'iyo to gin di kony gi nadi. Mwaneno ni ber ka Boston institutions ma gin tiego opuonj gi gik madwarore, gik ma ka giwuok to ginyalo biro ma giti.